Ang'eyo kaluwore ni e mbui kacha ng'ato nyalo kata wuondi. To bing'e ni kata kuonde ma ji rome e mbui gi, watiyo kata kod ranyisi. Kinde mang'eny iluongo gi ni profile. Inyalo yudo kanyo kata ka ng'ato riambo. Oriambo kata ni po nono entiere kata e mbalariany ma kama to oonge kata e mbalariany. Seche moko mita, seche moko en kata jaduong' moro kumoro to owuondre okawo picha mar rawera moro matin emoketo kanyo. Ere kaka ji nyalo ng'eyo adiera ewi wachni? Chwo bende wawinjo kata mana pachgi kaka paro ma kamano ineno nade nikech ok kata mana joma nyiri kende miwuondo kata mana chwo bende tinde iwuondo. Tinde do ineno ka nitie kata mana mine madongo ma bende samoro manyo kata mana chwo matindo tindo kama. Sani piny olokore. Iyudo ni wan kaka wan joma chuo matindo gi. Iyudo ka mama moro inbox kanyo oketi gi weche gi pesa gi picha maber in be koro oloko pachi. Tiyudo ni ok onyisi adiera ang'o motimo e ngimane. Labda en be okete kamoro en gi ng'ama miye pesa moko odak Kenya ka in be koro kisedhiye kanyo bodyguard ni kacha ichwadi mar risas to itho. Iyudo ma seche moko be wan kaka joma youth onge gi adiera e chunywa ok waluw gima chunywa dwaro watimo gik moko yani ngima obagre to mae maloko piny ka wach hera e mbui ni emomiyo an anya wacho ni kaka jo kapok ihero ng'ato kihero ng'ato e mbui to idwa romo kode bede gi winje gima chunyi nyisi kapok iwuok ni iwuok ni koro idhi chunyi nya nyisi ni eh, gini ba bed mos ka chunyi oyie ni koro dhi to dhi kik idhi mana ni ni kierere iringo ni gini ber gini ber gino nyalo muochni kanyo. Koso iwacho ni an koro ayudo to oyuda. Bende ber kata mana ka ikowo kata mana ikowri gi osiepi moro nikech ang'e ni samoro chuo japando weche kata mana mon kata mana nyiri.